Nyakora Mugejwang dakika ena par kod auchiel tok sadek mar okinyi kamoro mora ma intiere okinyi ma kawuono arwakni machiegni e twak marwa e chenro mar mbako romo ikruok ne tam mar adeka kochakore odiochieng' manyoro tarik 25 dwe mar aboro higani skunde nosechako yepo ne tam mar adeka ka tam mar adeka en tam miyango ni e tam machuok mogika kalore kod kalenda mano mar somo e pacho kae. Tam mar adek nitiere kod jumbe 9 kende kendo ringo kochakore odiochieng' manyoro mane en tarik 25 dwe mar aboro higani kendo nyithindo biro bedo ka somo nyaka chieng' tarik 24 dwe mar apar mano ma higani. To ken mana mano kende Nyakora Mugejwang e tam mar adek bende ema jopuonjre timo penj mopogore opogore mago penja mitimo e skunde mag primary, skunde mag junior secondary kaachiel kod skunde mago mag secondary school. Ka penj makamago mibo bed ka itimo mane tam mar adek oriwo penjno mano mar KPSEA mano Kenya Primary Education Assessment, wantiere kod penjno mano mar KILEA Kenya International Level Education Assessment, penjno mano mar KJSEA mano Kenya Junior School Education Assessment kaachiel kod penjno mano mar KIPLEA mano mar Kenya Pre-Vocational Level Education Assessment. Mago penja mibo bed ka itimo e skunde mag primary kaachiel kod mago mag junior secondary. E skunde go mag secondary Nyakora Mugejwang wang'e ni e tam mar adek ema jopuonjre manitiere e form 4 biro bedo ka timo penj margi mano mar KCSE. E kinde ma koro tam mar adek ochakore ayanga ikruoge mage mowinjo bed ni keto e tim e yo makare inyanyato gi sani skunde bende pod yua kaluore kod nok mar omenda ma sirikal mamalo pok ochwalo negi inyanyato mago skunde mag piny owacho obed mago mag primary kata mago mag secondary. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakora Mugejwang antiere kae ko abo bedo kod japuonj maduong' mano mar skund primary mar Lavington Primary School mano Lucas Oluoch obo bedo ko tudore kodwa e kinde modhi mbele ko twak mar okinyi makawuono. Gisani antiere kae kod Kennedy Olima ma en jalony e weche mag somo mar mondo mi wapora ne wache ni ikruok ne tam mar adek owinjo bed e yo machalo nade. Oyawre Kennedy Olima ichiw nade okinyi makawuono? Achiw maber and waduoko ne Nyasaye erokamano. Wachako tam mar adek ken tam machuok ahinya omiyo ng'wech osechako ringore mondo wang'e ni to watieke nang'o. Winjo kisewacho ni en mana wige 9 kende wige 9 gi be kichak idiyogi to wiki moko wan go monego bed wasomo machuok en mana wige madhi mabich kende koro en tam machuok ahinya. Aduoko ne Ramogi erokamano kuom luongowa mondo waporo wachni machiegni twak okinyi makawuono. Kennedy Olima. Nyakora Mugejwang in bende arwakni machiegni e twak marwa bed thuolo mar cholonwa ote paro penjo moro amora kokale namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Chenro mar mbako romo bende wabo bedo ka watudore kata winjo pach jopiny kowuok e counties mopogore opogore kinde ma skunde iyawa yanga ne tam mar adek. Anyisi ni nitiere skunde mano yepo odiochieng' manyoro, nitiere mabro bedo ka yepo odiochieng' makawuono, nitiere mabro bedo ka yepo odiochieng' makiny. Matene ni jumani duto en mano miyawo skunde. To bende nitiere jopuonjre moko mano yawo skul chieng' Jumapil. Ahinya to ne jopuonjre modak e skunde kata manitiere boarding schools e counties mopogore opogore pacho kae. Kata kamano Nyakora Mugejwang kwa chako twak marwa yango kinyi makawuono dago mar mondo mi wawinjane report mano losno odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Lydia Okeyo kama jonyuol e gwenge mopogore opogore sani koro oseyo yom mar piny owacho keto e chiwo omenda mag somo ne skunde. Gino magiwacho ni nyalo kelo negi pek kalure ni ka ok ochwalo omenda ne skunde to skunde moko ka okang' mano mar riembo nyithindo, gino makoro kelo pek ne janyuol ahinya nyato gi sani mabende jonyuol yuago ridruok mar nengo mar ngima. We wawinjane report mar Kamano Monde. En wuoth makoro chomo skunde ka jopuonjre yepo ne tam mar adek machakore jumani. E kuonde idho geche jonyuol gi jopuonjre chopo mar manyo yore mag chopo wuodh donje skul e thuolo ma sirikal ochiwo. Kata odoko ni yepo kamano ng'ur pod nitie e wi pek mar chulo omenda mag skul to kod digni mar omenda chopo ne skunde kawuok e sirikal. Sirikal wacho ni pesa sikel japuonj wacho ni pesa onge. Koro riembo nyithindo zakaza makare bende sirikal nyalo ng'iyo wach education. Mane big issue monego bed ni sirikal ng'iyo education gi health. Gik moko ka ging'iyo to hapa ni gik moko dhi bedo maber. Kama wazazi tunapitia hali ngumu sasa.
manake hata school fees hatuna. Wangu mmoja ameenda pale, lakini mwingine bado angali kwa nyumba, so hata pia imekuwa ngumu kuona vile hata tunaweza raise ile pesa yenye itaweza kuwarejesha shule. Pek mar ngima bende omiyo moko kuom johala ywak ni wang' ne ochumi odewo nyalo mar jonyuol nyiewo mwandu mag skul. You know, once the schools are not given the capitation, it affects up to Mama Mboga down there. So we are really appealing for the government to give the schools the capitation so that even us who are running these businesses, we can be at least in business. E kaunti ma Machakos skund sekondar mamuvuti ywaruok ne omuoch bang' kane odine jopuonjre rangach kuom rem chulo omenda mar tuition, gino mane ochuno obila mondo omi ochopi mar keyo tulono. Jonyuol no nyiso ich wang' margi kaluwore ni kata omenda ma gisebedo ka gichulo giwacho ni itiyo godo arietha. Japuonj maduong' mar skundno to nodagi wuoyo e wi wachno. Hii mambo ya tuition, to me as my understanding, tuition is not mandatory. Mzazi akisema atalipa well and good, asipolipa hapana. But sasa hii ikawa ni mandatory, inaikwa kwa school fees. Inafika wakati mpaka wanafunzi wanafukuziwa hiyo 2,000 waende. Apart from the 2,000, we also asked to pay for another 2,000 for development, which is not a bad thing, but there is no accountability. Clearly there is no accountability. Tokorka kore jagoro maonge ore migao mar somo Julius Bitok osingo ni omenda mar somo biro chopo ne skunde duto mag piny owacho kapok juma ni orumo mabang' ruok e wi deko mar omenda. The government has put in mechanisms and measures to ensure that free primary and free day secondary is supported to the later. I want to say the policy is in place and it's intact, and we have already engaged the National Treasury, and we are expecting that before the end of the week, money for capitation will have been sent to our schools. Mano jagoro mongirore migao mar somo Julius Bitoka koro singo ni ka juma ni pok orumo to omenda mano mar capitation kata omenda mowinjo be ni chwalo ne japuonjre ka japuonjre bro bedo ka osechwala ne skunde duto. Mano bende makela e penjo Olima ka wachako twak mar okinyi ma kawuono. Bende wanyalo wacho ni skunde ma pacho kae nyenya to migao mochung' ne wechego mag somo e pacho kae no ikore yo makare mar neno no yaw skunde e yo maber kata oyaw skunde makare anyenya to e tam ni mar adek kalure ni wechego mag capitation e achiel kuom gino ma jopuonj madongo e skunde mopogore opogore osebedo ka yuago. Erokamano Joyce. Kwado wacho mar ikruok mar yaw skul aneno ka ikruok ni no kwa ikore maber. And mostly our government nyadi mang'eny gin we are always reactive, we are not proactive. Because yepo mane wa yaw skul matamra dekni no ken emergency. Ne waloro, kane waloro tamar ariyo, nitie skunde mang'eny manoloro premature, ne giloro chon nikech pesa ne onge. Omiyo government wanoningo nene ni to kane jogi dok e sikul pesa ni noningo bed ni ne nitie. Koro ka minister pod chako promise mana jo Kenya ni pesa ni ibiro ket at the end of the week, gipacha gikaka nene no kwaikore. Omiyo government we are reactive, we are not proactive. Omiyo sani ka koro nyithindi tere sikunde tineno ka pek nitie ne jopuonj madongo kata principal kata jotend jopuonj man kanyo giyudo pek kaka ginyalo keto nyithindogi nikech okomigi pesa tinyiso ni mondo yepi. Government knew very well, ging'e maber ni nyithindo onego bed ni yepo e jumani. Ang'o mi pesa ne nok ochako gine almost a month, ang'o mi pesa ne nok okete mondo mi obed ka nyithindo yepo to kik wabed gi ywaruok nikech ma is a signal ma gineno ka nyithindo ne loro. Ne gineno ka nyithindo ne loro, nitie skunde mang'eny manoloro chon. Omiyo pesa ne noningo bed ni en pesa manoningo bed ni gine government wa kutenga noningo bed ni osetenga manoningo bed ni en tie. Wacha diera winjo bedni mana kiwacho ni winjo bedni serikal no setenga pesa makamae. Winjo bedni pesa makamae kane ber to no winjo bedni ochope skunde karango kapok yepo kochakoro odiochieng' manyoro tarik 25 nikech wang'eyo ni skunde nolora mano nitiere skunde moko manoloro tarik 1 dwe mar 4 mano mahiga ni nitiere skunde moko manoloro dwe mar 7 kadhi karumo. Matine ni ne jumbe moro kata jumbe moko matina emanolore skunde to yep kendo. Kata kamano skunde no winjo serikal no winjo be ni chwalo omenda makamagi ne skunde karango mar mondo mi
jopuonj madonge skunde mopogore opogore ojipanga godo mondo jonyuol makoro ywak ni ka gichopo kacha to iriembo gingiso ni kok ichulo pesa makama tidok gi nyathini pacho ok yiene nyathini e skul mondo jonyuol kik kale midhiero makamago. Erokamano Joyce. Program mar somo en program miketo nitie term dates michako kawachaka chaka higa to ang'e ni tam mar achiel nyaka tam mar achiel chakore chieng' makama rumo chieng' makama, tam mar ariyo chakore chieng' makama rumo chieng' makama. Omiyo government ong'e maber ni nonego bed ni yepo pesa ni kane ber kata ne waloro mana 2 weeks kata 3 weeks pesa ni kane ber tiloro to pesa ni dhi account mondo jopuonj oikre kaka nyithindo duogo. Omiyo an gi pacha taneno ni government wa pod ochako duoko wa chien weche mag somo kateri chien kanyo matin last machone tamanyo wakalo ni no aneno ka our CS Honorable Mbadi wacho ni kata pesa mar penj ni ne onge nyiso ni chochruok moro nitie ka. Omiyo gimoningo waketi mijingo mogik en wach mar somo. To ka wach mar somo ni ne wang'e maber kata de walor mana mar wigi ariyo kata wik achiel. The government ong'e maber ni pesa moningo bed ni nyithindo ningo bed ni dhi tiyogo ningo bed donjo e school at least 2 weeks before. Pesa no sedonjo ka mondo jopuonj bendo pangre gitim kuom iluongo ni planning early. To kako ri nyisi ni mondo yaw sikul omiyo kata nyithindo bende no minu duogo gi ok anyal seyo jopuonj nikech nyithindo gi dang' dhi juk ne gi oduma odi mondo mi ted ne gi mondo gichiem. Nyiso ni nyaka gibie ka gibiro mondo gibed e skul ka nyaka gichiem. Ka gibiro ka nitie joma biro attend gi mabe nyaka be ni chulo pesa moko machalo kaka matrons and the rest. Koro kaka joge nyalo time maonge bobi ko doguru dala mokuongo mondo government ornwa pesa mondo kuku bed e skul. Kamano. Tadira ka wang'iyo tam mar adek mana kaka seng'ise ne nitiere skunde mane oloro tarik 1 dwe mar 8 to yepo tarik 25 dwe mar 8 matine ni en mana jumbe moko matin kende ma nyithindo bedo dala to kendo gichak gi yepo. Janyuol to winjo be ni ikore nade ne tam mar adek inyanya to ne janyuola ma seche moko nitiere kod nyithindo mang'eny moko kuomgi nitiere skunde minindo to ng'e ni tarik 25 nyalo yudo ni janyuol ma seche moko yudo sara miso dwe pok oyudo kata sara mare matinde ni seche moko koro pod ogwonyore gi pado mar mondo mi one kaka onyalo tero nyathine skul. Janyuol winjo be ni ikore yo machalo nado be janyuol matero nyathine skul kawuono kata mabo tero kiny kata mabo tero rucha. Kanye makoro government ma konyowa nikech capitation mar nyathi ka nyathi osebedo budgeted almost kane higa chakore kane pesa mar government oro ne school ka janyuol pur gwonyore gi pado at least pesa cha no sedonjo wimiyo jonyuol at least some period kaka a week or 2 mondo giyud kaka gichulo pesa matin monego bene gichulo ni nikech kopo ni keto 20% mano onego bene government chulo 20% ni donjo on time ionge kaka jopuonj madongo biro bedo gi chandruok nikech at least nitie gima pur mabiro dhirowa to ka koro janyuol gwenyore gi pado government be podo ok dwa miyowa pesa ni mondo bedi account then it means ni gini pod ywaruok nyaka bedie nikech janyuol gonyore kaka wona en tarik 25 mostly joma ni salary pok obedo wired koro girito mondo timre nade gichul koro nyiso ni kane government no dhi gi keto pesa cha 2 weeks or 1 week before the opening it means ni koro ne nitie kaka skunde ne bedo gi yot to skunde wane gi pek nikech kaka jopuonj madongo tim onge. Kamano matine ni onge kaka ginyalo konyore kalure kod deko mano mar omenda madero matamalo 20 mwinjo be ni chwalo e tam mano mar adek. Kata kamano bende wang'eyo ni kinde kata mane iloro skunde bende no yudo ka serikal pok no chopo kata pok ne ochwalo pesa duto ma winjo be ni chwalo e skunde. Tade adiera adwa ni wadog chien matin kata kinde ma pod wabo medo fuono gigo mopogore opogore ka chiel kod penja mibo bed ka itimo e tam ni mar adek. Jopuonjre madoke skul adiera wang'eyo ni kinde ma oloro skul to nitiere jopuonjre moko ma nyalo bedo ni wigi nyalo bedo ni no wil matin gi wechego mag somo. Sani makoro nyithindo doke skul ere kaka janyuola owinjo be ne wuoyo gi nyathine kinde modoke skul inyanya to ne nyithindo go ma nyalo bedo ni dhi timo penjo bed penj mar KCSE mano mar KPSEA kata KILEA kachiel kod penj mopogore opogore mitimo mar mondo mi nyathi makamano obed ni oseiko bwonge ne yo makare ni kora doke skul aikra ne timo penj mopogore opogore nikech wang'eyo ni tam mar adek ni kuma chadiero lema en tam ma wanyalo wacho ni bedo ga gi tension kalwe ni nitiere nyithindo moko ma kaluore kod
siso mar timo penj ginyalo bedo ni gintiere kod buok moro matin emonoga ka weche mopogore opogore kata masira mopogore opogore timore e skunde magwa. Nyithindo kata jopuonjre winjo beni wuoyo kod geyo machalo nade gi sani. Mana dieri twagni onego bed wabedo kwadhi kod mbele nikech wan gi gimiluongo ni parent engagement. Parent engagement ni sani odok piny ni nyathi owene japuonj matimo gimoro amora, japuonj ma kango biro keto discipline to kendo bende wan jonyuol bende wager makinyisa ni nyathini neno ka en gi weche moko machochore titeri mane kot ni lower down the self esteem mar nyathina, iwuoyo nyathina obedo self esteem no dok ne piny. Omiyo janyuol onego bene kawo thuolo makende mondo wuo gi nyathine sama wadhiye ni kadier mar wachene ni anxiety nitie. Anxiety nitie mache milomi iluoke gi dholude milum makosulu siso that's the word I was looking for. Siso mar timo penjini mokwongo jo klas 9 penjini pok otime e Kenya mangima. Is the first time magidhi timo penjini. Omiyo siso minene wacho ni anxiety to nitie entie nikech nyathi wacho to penjini odhi chalo nade. Omiyo janyuol onego bene kaw thuolo makende mondo wabed gi parent engagement, and apart from that onego bene sama nyithindo dok e skul onego wabedie gi jopuonj machiegni moloyo. Onego bene sama tin kich sani wan go ng'we yamo nyathina neno kodhi nade. Kiwinjo ka nitie chochni moro kaw thuolo ni mondo idhi wuo gi japuonj, iwuo gi janyuol. Mar adek ka emiwinjo ni mach otimo kama dar. Jogi wengo. It is mostly parent engagement and mostly also kamwa koro wadhiye ni masikunde koro wakwayo sikunde mondo bed gi guidance and counseling. Nyithindo onego bed ni wuoyogo e yo makende man wang'i ka nitie gimoro ba nitie manyalo bedo ni timore to wabedo active enough mondo wang'i ni Form 3 nitie joma pango gima kama. Ke nyithindo be nitie mang'eny moluoro penj. Ok gidwa ni mondo gitim. Kila ni gisomo ka gisomo to gigraduate maonge penj ma gitimo. Omiyo awacho ni sani onego bed ni jonyuol wuoyo gi nyathine to skunde wabe onego oket program mar guidance and counseling e school motegno. To anxiety ma nyithindo nyalo bedo godo ere kaka inyalo deal kod e yo machalo nade kata inyalo ked kod e yo machalo nade ahinya to tamni mar adek e kinde makoro koko chako. Anxiety biro ga ng'enyne nikech waluonge gi dhomwani lack of preparation mentally. Lack of preparation. Koro kaka inyalo process wachni yudo ka tami koro the anxiety bedo. Omiyo nyithindo ka gidonjo e skul ma gidonjo tam mar adek onego preparation ma jopuonj onego bene timo preparation wadhi timo penj ma kama wachaki tarik ma kama. Omiyo sani government nosegolo nyaka kalenda. Onego bene penj watimo tarik ma kama mae kaka onego bene watime. Nyithindo onego bene gi preparation. Omiyo I'm still worried ka sani pesa pok odonjo e skul to tam ni tam machieke moloyo. Wawacho ni en 9 weeks to in actual is not 9 weeks and around 5 to 6 weeks mar somo modong ni en mar timo penjo and the rest. Omiyo sani jonyuol gi jopuonj onego bene wa prepare nyithindo gi psychologically. Mae kama wadhi gi kogik tarik ma kama penjo wachako kama preparation onego bene chalo kama. Onego psychologically they get prepared. To kwa be waketo gibana ni 1 week or 1 month to exam, that's the anxiety checks in. Then koro giwacho ni ang'o madong watim giketo giluongo ni self defense. Giwacho ni koro gimwatim we mondo waweng' mondo rembo wadhi dala. Koro onego bed preparation ni is everyday thing ma japuonj onego bed ni wuoyo gi nyathi. Janyuol could also be checking in all the time for those who are in boarding. Joma nitie day janyuol onego kaw thuolo ni makende mondo bed ni wuoyo gi nyathine psychologically gi get prepared. Wadhi timo penj chieng' ma kama en preparation mitimo chakre chieng' wayepo nyaka chieng' ma gidhi timo penj. To kwa wegi aweyamo wadhi mwako gine wandiko ne gi kanyo ni 28 days to exam. Boom, macho mos. Kawana. To adira ka wang'iyo tam mar adek ni en tam ma wanyalo wacho mana kwasebedo kwa wacho ni en tam machuok ahinya kendo en mana gi jumbe 9 kende. Matinde ni to bi wacho no ken jumbe 9 onyalo bedo jumbe 5 kata 6 kata ni jumbe modong' jopuonjre biro bedo katimo penja. Ma bende sa mar keto nyithinda inyanya to mago madhi timo penj kod somo nyawo makoro gidwa tieko syllabus. Koseno winjo be ni e kinde mane giloro no yudo ka koro gisetieko seche moko syllabus mag gik mano winjo be ni gisomo to koro tam
mar adek no winjo beni gitimo revision nikech gima chielo manyalo bedo ni kelo anxiety ne jopuonjre seche moko iwinjo kata ne gintiere dala gi sani e holiday gigoyo mbaka gosiepegi iwinjo kosiepegi mawuok e skunde moko nyisogi ni wan wasetieko syllabus osepuonyo nyaka kato in be ing'iyo kanyo ni an badhi timo penj makama to wan syllabus kata gigi poko puonjwa jopuonjo timango inyane jogo ma obede wechego mag syllabus coverage mar mondo mi okonye duoko piny tension kata anxiety ma japuonjre nyalo bedo godo mangwech ma penj mondo jotim penj is not an event. I mean, it's not just gimatimore odiochieng' and it's a process. It's a process makano wachako tam mar achiel to japuonj wan gi gima guide wani mae gima onego bed ni timo tam mar achiel nyaka tam mar ariyo or kata tam mar achiel nyaka tam mar adek. Omiyo anxiety machako keto wa mana koro chochruok manitiegi ka koro nyaka sani nitie nyithindo mapok oyepo. Nyiso ni ka mano onego bed ni gi cover the first 1 week cha pok gi cover nikech nyithindo pok oyepo kata mokiriembo dok dala. Koro dhi gi kama koro pressure the amount nyathini bede class cha achiel nyaka saa achiel odhiambo anxiety nyaka check in. Koro wakwa jopuonjwa e thuolo modong' mar tam mar adek ni mokwongo oningo beni these are trained people, you know, gima waluongo ni nyithindo ko bedo trained mondo gisom to jopuonjo bedo trained mondo puonji. Koro miyo oningo beni jopuonjo wabedo gi thuolo makende ahinya mondo gini to how do we wang'ade matindo mar mondo nyithindo gi nyalo process. Kech kikawo gini mikawo odiochieng' achiel wacho ni kawuono wada puonjo kwano nyaka saa 7 kwae kwano nyaka saa 7 wapuonjo Kiswahili nyaka saa 10 they are not going to process. The anxiety will check in. Kuru jopuonjwa because they are trained on how to handle the learners. Learners have never been trained on how to handle the teachers. The jopuonjo ningo bed gi thuolo makende gi expertise magin go mondo gikaw gi ng'ego matindo ma nyithindo nyalo bedo ni process. Kopo ni pokitieko syllabus, create some time, but create some time with some gigi manyalo miyo nyithindo okaw muket okaw process no okete wiye to kikaw gini keto odiochieng' achiel wacho ni hawa kwano to kawuono ok wadhi bedo piny pod wachako wadhi mana ng'anyo kamano. To nyaka gisani adiera waketo maino marwa kuom jopuonjre nikech gin to makinde mathoth gine magidhi e skul kacha kendo gine ma ipuonjogi gine magitimo penj nikech kinde mathoth kata kinde manwasomo iwacho ni japuonj mi mana atamalo matin kende atamalo apani en 30 to in kaka japuonjre owinjo bed ni koro imanyo atamalo 70 modong' maneno ni idhi mbele gi sombi e yo makare. Kata kamano skunde owinjo bed ni instill discipline kata luoro ne jopuonjre yo machalo nade ahinya nyate tam ni mar adek mar mondo mi masiche mwa jathoro neno e tam mar adek e higni mokalo chien kik wane pacho kae ni seche moko jo skul ni ong'anyo skul machielo ero kawuono e county ma Siaya nitere skul moro ma jopuonjre ong'anyo ka koro giywak kaluwore kod telo mar skul no wechego mag discipline kata luoro winjo be ni keto e skul e yo machalo nade mar mondo mi weche masiko tuch koni gi kocha ni jopuonjre kawuono tuch ni seche moko chiemo rach to seche moko chiemo ok rach kata gimanyo mana yo mano mar dok dala moko tuch ni ok gidwa japuonj maduong' kata principal kara japuonj maduong' ok rach gimanyo mana yo mar dhi dala wechego mag discipline winjo be ni keto e yo machalo nade nyate tam ni mar adek kata kopogore mana gi tam mar adek discipline bro chakore nyaka tam mar achiel koro tam mar adek ni to koro rap nikech koro anxiety obedo mang'eny emomiyo sane sikunde wakwayo mondo wabed gi gimiluongo ni wabed gi guidance, that guidance and counseling, that engagement. Nyithindo are so much, they are engaged ma kapok gino timore to wasenene kapok gino nitie science mondo strike obedi strike ok chakre one night strike mondo obedi en gima chakore matin to develop. Omiyo kawan gi nyithindo gi wafollow gi up very closely to one code gi kwaketo our department of guidance and counseling bobedo very closely. There are some giniti gi kumabiro capture kapok majini owuok kechok nyithindo ok nyal nenda kawuono joni kingi wengo hapana en gimo ochakore first term giteme matino akare ka konya dhi kama nyithindo ningo benimo gibedo monitored at all the time. Sani opogore gi chon nyithindo masani opogore gi chon ngene chon to ne deliwa weto kose wodel to joluor ni kikete mano Mr. Gane kodonjo del biro negi to sani del no kendo bedo ke del no makiketo negi obiro ti ochunga jodi chwade to wuok odhi kamodhi nyiso ni wa deal gi generation ma
the exposure magin go duong moloyo kaka waparo omiyo ningo wabed with waningo bed gik mang'eny ma kata wach mar guidance and counseling ne obed mang'eny mondo wafweny weche gi kapok gitimore wabed gi nyithindo close nikech jopuonj adier giseng'eyo ngene nyithindo gi pok otimo penj japuonj osetimo penj and japuonj no odil gi nyithindo ma last time odil gi mamoko ka koro waningo wabed gi gik manyalo miyowa ng'iyo thuolo nyathi ma kama kit kawuono nyoro nyawinjo ni ne gitamore chamo nyoyo kawuono awinjo gi wacho ni nyuka ni skari nyaka chik mana iti mondo ko kiwinje mago sign manyiso ni karite gima timore koro kawa bedo kod gima chiegni and waketo activities mabe release anxiety nitie activities wadhi kawuono wadhi kawuono wadhi e pap wadhi go pira kawuono wadwaro watimo entertainment migi gi mabe engage gi to kwa keta no waketo book eta mar adek ni kanyo anxiety no ok wanyal manage nikech nyithindo gi the knowledge magen go sani opogore gi nyithindo machon kamano to managing anxiety kanye wasekwano moko kuom penj mebed ka itimo ahinya to mago mochakore e pre-primary wantiere kod junior secondary kaachiel kod mago ma ibobed ka itime skunde mag secondary wang'eni e secondary obobeda penj no mano mar KCSE bibobed kitimo kochakore tarik 3 dwe mar 11 nyaka tarik 21 dwe mar 11 mano mahigani kata kamano e penj mamoko gi ahinya to mago mag KPSEA KILEA KSJA kaachiel kod KIPLEA ikruok winjo bed machalo nade ahinya to ne jopuonjre manitiere grade 9 next year gidhi e grade mar 10 wanyalo wacho ni gine pioneer class montiere godo kendo gine wanyalo wacho ni gintiere kar tem matene ni gine ma wanyalo wacho ni itiyo kod gi kaka litmus paper mar neno ni penj ni bobede yo machalo nade owinjo bed ni iko gi yo machalo nade inyanya to gisani magidhi timo penj career paths bendo owinjo bed ni giyiero mano motelo ne donjo e grade mar 10 higa manyien erokamano Joyce preparation mana kaka nasa wacho ne nyithindo gi pok gitimo penj ni ma penj bobiro mokwongo omiyo jopuonj nigi andam maduong' ahinya in preparation mar nyithindo gi omiyo ka nyithindo gi I just want to pick example mar grade 9 ni en nyithindo binigo ne giseyiero pathways pathways go beba de tero yes kude bakoro gedwa ni mondo gitimore nade mondo gidhiye omiyo ningo beni jopuonj kinde ka kinde wawuoyo gi nyithindo gi kinde ka kinde wanyiso gi gima is expected kinde ka kinde wanyiso ni kwadhi gidwaro school makama kata dwaro pathway makama oningo beni timo subject subject makama akoro learning areas maber oningo beni timo mage oningo beni wa guide gi ni kidwaro school makama ni coach sani waseng'iyo pathway mane giyiero ne giseyiero pathway to oningo beni from the pathway kaka japuonj wabedo kod gi kanyakla kata machiegni manyiso ni mae yiero mane yiero to yiero mane yiero ni mondo teri Mango School for example magie e gik moningo beni time maber moloyo koro ka ket mijingo ka to more of this Joyce and psychological part waningo beni wawuoyo gi nyithindo gi mondo psychologically gin prepared nwadhi timo penj nikech ma penj ma is for the first time pok ne otime and mana kaka iwacho ni gin litmus paper ni mae gin litmus paper bedo ni in litmus paper no be anxiety to check in to dhi chalo nade baadhi dhi kama dhi koro en preparation manyaka ne wachak yepo en preparation psychological preparation oningo beni jopuonj timo kinde ka kinde janyuol wuoyo kinde ka kinde and more especially manitie boarding yani manitie boarding anxiety no mokwongo omis jonyuol ne mar ariyo owe kado dala kado makone ni opogore gi kado makone ni koro nitie gik mang'eny moningo beni nyathini deal go process gi koro kwa kawe kama kawaida anxiety no check in koro oningo beni wa engage gi kinde ka kinde wawuoyo kodgi kinde ka kinde wa prepare gi mai gi madhi timore wadhi time kama mai gi moningo beni concentrate kasto kamano wa manage gi to ere kaka winjo bed ni jopunje balance nikech nitire balancing kae mano mar ikruok ne penj gi somo nikech wang'eyo ni somo bende nyaka gi som ikruok ne penj bende winjo bed ni giikore ere kaka jopuonj winjo bed ni balance mar mondo mi nyathi kik feel ni yawaikore ne mana penj ahinya to seche moko syllabus pok watieko to japuonjre bende kik feel ni syllabus ema wakasore gi tieko to penj to kiknwa kwane ka ikruok mar dhi yo makare Yungeni somo ni mae preparation. Kiwacho preparation eni mundi somo i prepare. Koro kupo no wapukwa teko syllabus.
to mundu wabed gi advantage mar piny onego bed ni watieko syllabus to kwa we syllabus ni ingeni kwa we syllabus ni sama koro wadhi chatri somo to isegi kama penjo koro gikielo page 6 timani mae kama gidhi kelo kielo kidhi page 7 mae kama gidhi kelo koro anxiety biro omiyo somo mokwongo onego bed ni nyithindo teko syllabus kech page iset across the syllabus or across the design across the syllabus koro nyithindo onego bed ni tieko the syllabus mane machako duoka manane sani ok onego bed ni wabedo gi ng'ikni wachwa mar dok e skul onego okobed wabedo gi ng'ikni ma nyathini chakiriambo mondo otimore nade odog dala mana kaka ne wacho oriemba mabedo dala for 1 week ka duogo to joma nobedo kachacha nitie gima nyathi paro ni joma nobedo ni gin gisesomo mang'eny koro ere kaka wanyalo mondo wachoch somo ni mondo wabed marom kanye ma koro anxiety cha biro bede emomiyo koro nyithindo chako wacho ni koro wadhi e strike mondo jobed matemore nade marom koro kwa somo to wasomo mondo watiek syllabus to pod aduogo mana chien ni wakwa government wa mondo release the capitation as soon as possible mondo nyithindo settle mondo jopuonj bendo plan because you can only give what you have komini ni tiek syllabus nyithindo gi pesa ni oro kodong 2 weeks ere kaka tieko syllabus nyithindo nyathi ok nyalo somo kodenyo bokinya tere class kodenyo kamano to bende paro ni nitiere kaka jopuonjre nikech adiera kwa ng'eyo sani skunde mago mag piny owacho ema nitiere midhiero mathoth king'iyo wechego mago mag nok mar omenda e skunde makamago jopuonj ywak ni pok ochwal negi omenda gino machulo jopuonj madongo mag skundego mar mondo mi oduok pacho nyithindo mamoko mar mondo mi odhi om pesa to wang'iyo ka nitiere nyithindo manitiere skundego mago mag ji giwegi kata private schools gin seche moko gidhi mbele kod somgi e yo makare janyuol ma lwete moro osechulo fika cha nyathi dhi mbele kod sombe e yo makare ngimane dhi mbele e yo makare tiyudo ni ka janyuol machielo ma nyathine nitiere skund piny owacho ento seche moko nyathine nitiere dala to kinde mathoth wawacho ni wechego mag somo iwinjo bed ni keto ji duto obed maromre to e Kenya kae adiera kwa ng'iyo nyithindo manitiere private school seche moko gintiere kod advantage mano moloyo jowetegi manitiere e skundego mag piny owacho ang'o mowinjo bed ni timo kanyo nikech adiera penj mitimo to en penj achiel onge penj miseto ni magi mag jo private magi mag jo public kawana Joyce kawaduge a balancing mar private schools to gi public schools penj magitimo gin penj achiel sani e private no seyepo onge ng'ikni manitie public nyithindo pod nigi chochi ni onge chiemo ma mondo gicham omiyo gima wanyalo timo en mana kwa mana government because mondo waket gini mondo bed balance ka nyith penj magidhi timo achiel to mondo waket gini obed balance pesa or mondo nyithindo bed e sikul mane but that's the only way pesa or mondo nyithindo bed e ng'owa obed e sikul kech gidhi timo penj achiel to penj achiel ni mondo gidhi e skunde magine giyiero mag pathway cha nitie merit max manyaki timore nade manyaki yudi to kakoro private to somo chakre nyaka ne yepi gin e school to public ok ni e school balancing dhi bedo matek kanye makoro iyudo ka inini dhi e school private ng'ato dhi e public ka gik to koro balancing tamore nikech ng'ani nigi marks mang'eny in gi marks matin not because ok nikech ok inyal timo maber to en ni nikech nitie gik manochochi mondo itim maber government or pesa but that's the bottom line government or pesa our CS or plan mondo pesa obede sikul ka pesa obede sikul nyithindo obed prepared odhi otim penj to hie janyuol to nitiere kod ting' mane mano mar siro nyathine ahinya to e tam mar adek ne ma en tam mapek ahinya ne mago madhi timo penj obed janyuol manitiere kod nyathine e skundno mar piny owacho kata mano mag ji giwegi maneno ni kata obedo ni en tam ma oridore tam machuok nyithindo madhi timo penj kaachiel kod mago mok dhi timo penj ahinya to gi sani makoro koka gidok e skul gima ting ma jonyuol wan ting ma kaka wan jonyuol ting ma wan go wa support nyithindwa e yo machalo nang'o wa support nyithindwa mokwongo lemne nyathini mano is another bigger support lemne nyathini nikech nyathini ngeni en mana e Kenya ka ma ng'ata kono ni kik idhi iriwri gi bad group
ikoro nyathini kik odhi oriwre bad group, akoro nyathine mondo kik odhi oriwre. Koro bad group ni eno akanye. Ng'ata e Kenya ka janyuol ka janyuol ongere nyathine kende ma ok nyal create bad group. Koro mokwongo walem ni nyithindwa. Mar ariyo onego bed ni wawuoyo gi nyithindwa in part of the support. Why engage ka gibiro ng'i kaka nyathini obedo ni kaka osebedo ka timo ga e sikul. To mokwongo tudri bende gi jopuonj. Mondo iwinj ni ke jopuonj gi ema deal gi nyathini ni. Ng'eny gi kaka jonyuol samoro wabedo ko waparo ni nyathina tato ber. Koro ko nyisi ni nyathini ema yud kawuono e dometri gi njaga. To wache pok no bilo nyaka no bi kendo kwaya owere ng'ama nyalo paro ni otimo kamano onge. Watudre gi jonyuol. Jonyuol wambe watimni wa plan kama onego bed ni wachoro. Kama bed ni wachoro ni ka idwaro siling 200, 300. Wambe mondo wachor korwa. Kikwa bedi serikali saidia. Wambe korwa wan watimo nang'o korwa nikechero government oseoro ma nitie bit mar jonyuol be wambe watimo wachor korwa mondo wakony nyithindwa mondo dhi school. Kamano. Atonya kasani bende nyalo wacho ni kaluore koda ni entama ma kato bedo ni nyithindo manitiere skul kacha gin bende gibobedo ka gifila mano pressure mano mar timo penja to jopuonj to bed kod ikruok mane kato bedo ni jopuonje makinde mathoth gin bende nyalo bedo ni kaluore kod achiedh nade makoni kod kocha ma jopuonje bende nitiere godo moko kuom gi osebedo ka yuago chudo matina kata nok mar chude wang' sa kachiel kod kosebedo kod winjruok makare kod sirikal. Jopuonj to eta mar adek ni giikre yo machalo nade kinde makoro gibobedo ka gidhi puonjo nyithindo e skunde mopogore Olima. Erokamano. Joyce jopuonjwa amiyo gi atuomo percentage mamalo ahinya. Wamiyo gi percentage mamalo ahinya. Jopuonjwa dhi e yore gikalo yore mang'eny. Jopuonjwa mondo gidil gi nyithindo ma nyithindo dhi matim penj gikale yore mang'eny. To mokwongo bo wachako dwoko ne government erokamano kuom golo wach mar PM. No, wach mar PM no be chako keto pressure kuom jopuonj. Koker ni PM ka result igolo tiwacho ni skul kama moyombo miyo kata jonyuol bendo oseriembo jopuonj ka gitingo boke ni ok wadware nikech nyithindo ok tim maber. Koro kane government ogolo wach mar PM kata mar kato ni ini namba 1 namba 2 cha o reduce pressure no. Koro jopuonj o prepare ma momiyo pressure ni momiyo samoro wabedo gi chochni mayudo ka japuonj odhi okwalo nyathi penj. Wachakwa kwayo keche chudo mar serikal kuom jopuonj be mang'iyo penj ging'iya ne chudo mar serikal kuom jopuonj gi nikech Joyce kimi siling 1,000 odiochieng' to skul moro koni ni we nyithinda gi okwal penj wadhi miya 20,000 japuonj ni nyalo bedo compromise. Omiyo condition be mar jopuonjwa bendo ng'i maber mondo kik gibed compromise sama nyithindo timo penj ma keto chochni mar kwalo penj. E kinde kama to but jopuonjwa osebedo ka timo matek ahinya. For the first time iyudo ka jopuonjwa kan gik ndalo timo penj ka koth chue to japuonj oting'o penj e wiye kokala ora. Pok na neno ka koth chue to ji oting'o balot e wigi kaka laora. Ibro kel ndege mondo kal balot ni otimre nade. To jopuonjwa dhi atwa mamala ahinya mondo gini penj ni otimore maber makata koth chwe to mana ka obano long to timore nade. Koro jopuonjwa beno ong'igi to pressure sane to government oseduokonwa piny mar PM mar keto ni ka PM cha ne mi wacho ni mondo kikambe kara ng'ato dito moke wakwal nyithindo gi penj mondo ambe kik janyuol kiny biriemba ni an mokari skul maber. Kamano adwa ni mak paro no gi kanyo wakaw yo madundo nyakwara Mogejwang' med chwalo ote magi kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Bang' yo wakaw gi sani ka waduogo wabobedo ka wadhi achiel kachiel e kaunti ma Homa Bay mar mondo me owinja ne patch jopiny e kaunti ma Homa Bay kotudore kod ikruok ne tama mar adek. Wamodho pi matin waduogo kik idhi mabor. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages
with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kikete, obedo mabera nya kuwokai. Hadwanu duwach no wadu mofuo Marrakesh no, an kamora chel graji wadi dak nyaka chieng. Hello. Monty, sanjo sechopot. En kai. Anado wuo kode akwai. Kiwacho adier, okinyal wuoyo kode sani. Aneno kantie gimarach mama. Akia gimomiyo anawinjo kama mama. Iparo ni en kare. Ngicha mag kinde ka kinde, kituang maber kuom chama ikano mondo ng'e chon ka thuth kata kute omako gi kapok giketho cham magi kama ikane. Geng' thuth chon kata ka thuth tin kata ng'eny. Kaw okang' mapiyo mondo kik iketh ni cham. E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Ere tiende gimed ketho chambi? Ti gi Scanner Super ma en arita makare mar geng'o kute e idechi. Scanner Super, kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited. Imagine life yako ni kama siso, Side moja iko na trophies na medals. Side ingine imelemewa. Wacha tuongeze vitu important ndio i-balance. Vitu kama family, chuo, job. Siri ni kulan kubalance aspects zote za life. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindie. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo. Geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Machiegni kendo nyakwara Mugejong wadhi mbele kod twak marwa kutudore kod ikruok ne tama mar adek mano mar hik somo kata mar kalenda mar somo mar higa mar 2025 kama jopuonjre nochako yawo skul odiochieng' manyoro. Moko kuomgi dhi e skul kawuono ka jumani duto jopuonjre biro bedo ka dok e skul e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Nyisi ni bang' yweyo madundo mwakao to bobedo kwa dhi achiel kachiel e kaunti ma Homa Bay mar mondo mi watudre kod jafwambo marwa Ali Abich.
Oyawre Ali Abich ka entiere kaunti ma Homa Bay chiew nade kinyalo mana bagon watwak e kaunti ma Homa Bay kanyo mar mondo mi wawinja ne pach jopiny kotudore kod ikruok ne tam mar adek mar somo e skunde mopogore opogore ma pacho kae. Abich. Erokamano Joyce, mana kaka iwacho nendo wabiro achiel kachiel ka wantiere bomni ma Homa Bay kendo kaka inyalo neno wan e tesend nyamburko ma Homa Bay kandi kama othoro bedo ga modech mokalo wanyato e kinde ma koro jopuonjre wuok e miere ka gidhi e skul bang' ka giwuok e yweyo madundo kane olor skunde tam mar ariyo kendo chakre odiochieng' manyoro kawuono kaachiel kod juma ni mangima jopuonjre mopogore opogore biro bedo ka wuotho ka gidhi e skunde ma gintie bang' ka koro ne oyaw ayanga e skunde pacho kandi ne somo ma tam mar adek mabende ne tam kalenda mogik e higani endi ma 2025 kendo sani koro jopuonjre biro dhi nyime kod chenro mag somo bang' kane sirikal oseyawo ayanga sendo mag somo odiochieng' manyoro ka thoth jopuonjre odiochieng' ma koro neno ka wuotho ka gidhi e skunde mopogore opogore ka gidhi ikore ne somo e tam mar adek pacho kaendi. Joyce, okinyi ma kawuono en mor mara mar bedo kod twak gi jopiny e kaunti ma Homa Bay kaendi kama oting'o jonyuol jogo eko manie sekta mar wuoth kaachiel kod jokanyo weche mag somo mar ng'iyo ni to tam mar adek niendi waseneno ka ywak osebedo ka bedo ahinya to kaka sirikal osebedo ka oro omenda mag somo ne skunde ma bende samoro nyalo rocho chenro mag somo ke jonyuol bende ywago ngima matek kalore kod mwandu mopogore opogore ma jopuonjre nego bende donjo go e skul. Omiyo okinyi ma kawuono wadwa winjo pache jogo eko manie sekta mar somo ne gin kaka jonyuol kata jogo eko manie sekta mar somo ang'o ma gineno ikruok mane manitiere kanya komotere kod ikruok ne yepo mar skunde mano chakore odiochieng' manyoro kendo pod dhi nyime e juma ni mangima. Moses Nyambere kachako kod twak okinyi ma kawuono achiel kuom jogo eko ma otelo ne riwruok mar jonyuol e kaunti ma Homa Bay kaendi kaka jonyuol ikruok useketo machalo nade sama koro iyawo ayanga skunde ne somo ma tam mar adek e pacho kaendi. Erokamano Ali Abich, an kaka jatelo maduong' ma jonyuol ma Homa Bay County Dr. Moses Nyambere waseketo ikruok maber kendo waketo lwasi maber sama nyithindo gi donjo sani wan koro waritore mondo nyithindo go donji mondo wachak miyo gi somo to mak mana wan gi challenge achiel maduong' ni pesa ema onge makaka nyithindo gi dhi donjo e skul kata kaka gidhi chiemo dhi bedo problem maduong' ahinya. Nowachi ni pesa ni oro to pok odonjo kendo iyudo ka skunde madongo dongo ywak kata gi matindo ywak kaka nyithindo dhi chiemo to jopuonj to nosepango kendo pangore koro ikore rito mana nyithindo donji. Koro akwayo ni kata obedo ni jo sirikal pok oro negi pesa mag dhi chako go to jonyuol watem matek mondo nyithindo donjo e skul e wang' sa matin ma wan godo waka mondo wami nyithindo go donj kik gidhi gi lwetgi nono kik ka gidhi gi lwetgi nono to gidhi bedo gi tabu kendo idhi riemb nyithindo to ok ber koro nikech tam ni chuo en mana dweche ariyo achiel ka dweche achiel gi nus koro koda nyithindo siko wuotho ka matin ma in godo dhi kowe ga kowa to bende kik idhi nyathi dhi gi nono ma kata gimiore godo onge ka ing'e ni nono to dhi ndik dhogi ka japuonj maduong' mondo mi ka nyathi odonjo kanyo to koni bang' jumbe ariyo adhi kelo gimoro mondo nyathi otim ang'owa mondo som kech an wuon kaka jatend jonyuol ma Homa Bay County ok daher mondo nyithindo mondo riembe kech nyathi kiriembe ok perform maber nyathi ma ni skul seche te en nyathi ma perform maber. Koro akwayo bende jo sirikal ka uyie onego chupe promises maru man to wacho ndio ukono nyithindo uko pesa skul nikech sani jopuonj madongo gi iyudo ni gin gi gope madongo e skul mag supplies boge chulo suppliers bende ologi kaka nyalo timo onge. Koro akwayo ni sirikal bende tem korgi wan bende wajonyuol watem koro mondo nyithindo obed e skul seche te kech wadwaro ni nyithindo perform maber to nyathi ma perform maber ni nyathi mobed e skul seche te ma ok riembi. Koro akwayo jonyuol ka ukoru Moses an kod gi penjo achiel kapok aweyo ng'ama chielo wang'e ni somo chalo kit kendo adek ma japuonj wayo kore janyuol kaachiel kod nyathi waseneno kinde ma iyawo skunde kaendi ka thoth jonyuol skunde moko osebedo ka jonyuol monjo ka giseyo japuonj timo marach skunde ma gintiere en gima osebedo ka dhi nyime ahinya to kaunti ma Kaluo kaneno ka kinde ka kinde tam ka tam kiyawo skul waseneno ka nitiere skunde moko ma jonyuol thoro monjo e skunde ka gigolo japuonj maduong' e skul kanyo e weche motenore kod kaka jopuonjre osebedo ka timo e skul kaendi kaka janyuol bende no ka en gima ne kare mondo mi jonyuol odhi mar monjo skul ka gigolo japuonj kalore kod duoko marach e skul to bende no ka jonyuol timo part margi maneno ni duoko mar skul ok owe mana ne jopuonj kende. Erokamano
Ali Abich jonyuol matimo ni riembo nyithindo riembo jopuonj e skul kata riembo japuonj maduong' e skul timo makosa maduong' ahinya nikech samoro jonyuol matimo kamano they are not even supporting the school eyo ka skul kanyo kodhie ok problem mantie skul kanyo niyudo ka jopuonj madongo nigi problem maduong' ahinya mokwongo jonyuol matimo kamano kata ofis ok chul iwinjo gin gi result biro ka bende fees chule wang sa nyathi ni skul e wang sa to nyathi ma isikiri embe sejete janyuol kopono nyathi no riembi de modi iwuog japuonj maduong' e skul kanyera moloyo ni in irito ni performance obedo marach dhi riembo japuonj maduong' e skul to makosa en mari wuon in bende in wiyo sewil makosa mari erokamano ahinya mano jakom jonyuol e kaunti ma Homabay kani kogolo pache in bebo chako kod nyingi tigiswa ni chakane gi nyingi to kaka janyuol bina okai kokose ket makare sama ko nyithindo dhi e weche mag somo e tamar adek miloro godo higa. Erokamano Ali Abich an kuom nyinga iluonga ni Paul Otungo Chieng' an achiel kuom direpe ma operate between Homabay and Kisumu en sama koro kende ma nyithindo koro dwa wuok e mier kadok e skul akwa direpe wetena jonyuol osetimo patgi gisetemo gi yore mang'eny giseyudo gimoro matin ma nyithindo nyalo donjo go e skul koro akwa direpe wetena mondo kik watim harassment ne nyithindo wakaw nyithindo wakete geche wateri kuonde ma gidhiye yo makare kik wahai kuru bei ni koro sani nyithindo dok skul ni koro wachoruru bei malo nikech sani ofuke jonyuol odong' nono koro akwa jok matiyo e sekta mar matatu jok makonyore go agents conductors watrituru nyithindo in a good way nikech wan bende wan parents. Erokamano wacho wach maber mar jonyuol jogo iko mane sekta mar matatu kik ber kamedo bei sama ko nyithindo wuotho ka gidhi e skunde kamaendi wasena ne sekta mar ukae ka sama jowuoth ng'eny tich bedo matek ahinya sekta ino ka jomoko tingo jowuoth ma ikalo tong' fare bende medo kaka ujo matatu ma Homabay kandi okenge magi museketo maneno ne wuoth nyithindo ka dhi e skul ka gi miere ka dhi e skul ngima gi obedo makare ka gichopo e skul ka neno ne bende weche mag medo fare ne jawuoth ok obedo mondo me jonyuol kik med hinyore kaka lure kaka ngima sani chalo. Otelo mar Homabay kaka wan jo matatu oseket chik ma koro ok wadwa geche mating'o nyithindo ma excess yani mokalo tong' ayakine barabara ibiro rado gi askeche kanyo endo ma gibiro sami kalo kuom gi ng'iyo geche kiting'o excess ma koro mano en gima onge. Erokamano ahinya kapok aduoke studio chakane gi nyingi nyiswa ni kaka achiel kuom jogo makino ratiro mag jopiny Homabay kandi ikruok ineno ka sirikal oseketo machalo nade mondo me jopuonj kata jopuonjre odhi bedo kolwasi makare sama yawo skul ne somo mar tamar adek. Erokamano migosi Abich Ali umiwa thuolo kendo wuoyo gi jopiny mondo wach gik matimore. Mokwongo iluonga ni Walter Opiyo an speaker mar bunge mar jopiny e dala mar Homabay County to gi bathe en gimoro matek ahinya kawuono kata king'iyo kaka piny chalo ka pile ka nyithindo dok skul kata obed ni en tam mogik kako gikni to Homabay bus stand opong' gi uniforms to sani ok giswuok nikech pek mar piny momako jonyuol ok ka kende nikech rangwe ka biro rodi ok inyal neno uniform kaka pile mano nyiso ni pek nitie kuom jonyuol to kendo amba wuoyo kaka janyuol awinjo pek na ahinya nikech nyithindo masomo ok nyal yudo kare lwasi maber mar somo ok yudi nikech pacho piny teke pesa onge weche moko inya nyithindo kose gol madhi e skul to ok gininda achiel kiny to gol gi giduogo ku mano pod mana pek nitie kuom jopiny kendo winjo ka jatend jopuonj wuoyo ka wacho maber ahinya ni mondo ji oikre oter nyithindo e skul to kik riek nyithindo gima ok odimbo maber en ni nyaka ket lwase maber iyalo go ni ka nyithindo obed e skul to onego gibed maromo kama to giduogo ma ok pogi apoya. Mar ariyo wach kaeri ni mafuta ni malo mar jowuoth mafuta no dwaro ni mondo jogo mobede kom machalo pio ndaye gini jomany yo miduoko go mafuta chien ok ni meda mafuta
Joyce mano mana paro mamoko kuom jogo eko manie sekta mar wuoth jonyuol kaachiel kod moko kuom jonyuol e kaunti ma Homabay kandi golo ka giwacho ne kaka jonyuol giseketo ikruok makare mondo mi nyithindgi odhi obed kod lwasi makare e seche ma gidhi e somo ma tamar adek ninde. Kata kamano gidwa ni mondo sirikal kokalo e bad migawo mar somo bende otim manyalo mano ni skunde ma pacho kaendi oyudo omenda ma gichago chenro mag somo e wang' sa mondo mi somo ma tamar adek kik bed kod ng'ikruok sama koro nyithindo bende koro biro ikore ne penj ma giko higa e skunde mopogore pacho kaendi. Joyce na nyali abich ka intiere kaunti ma Homabay owinjo kanyo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny e kaunti ma Homabay ka bende koro gijiwo jonyuola mar mondo mi kik bed kod nyithindgi pacho gimany mana matin ma ginyalo kowo godo nyithinde e skul mondo gidhi mbele kod somgi ahinya to e tam mogik mano mar hik somo mar higa mar 2025. Erokamano nyali abich kuom twak kod jopiny e kaunti ma Homabay nyalo mana dhi mbele kod luwo chenro mamoko e kaunti ma Homabay kono. Nyakora Mugejwang adwani kendo wadhi achiel kachiel kata wawinjane kaka jopiny e kaunti ma Siaya bende nogolo pachgi kotudore kod ikruok ne tama mar adek. Wawinjane. Gi nyinga en Charles Omondi, awuoda Sembo modak Siaka kaka ji ong'eyo. Awantiere gi odonwa wuoyo kawuono e sekta mar gimwaseneno matek kaka nyithindo madok skul midhiero me janyuol oseneno to gi midhiero ma wan kaka sekta mag boda boda, sekta mag transport geche, gik mosekale. Iyudo ka wasekale gimoro achiel ma pod wan go gi tabu sana. Sani endi pesa onge. Kendo iyudo kata ka janyuol nyalo miyo nyathi pesa moro matin machuni kaka in ng'ama jaboda, chuni ni nyaka pod kaponi in gi chuny mar konyo to ibiro konyo nikech mana kibende janyuol. Nikech iyudo kaka sani kata bondo nyaka Siaya ne jaboda nyalo chajo siling 300. To nikech koro 300 ni iyudo ka samo nyathi to mi siling 100. Tadieri bende king'iyo kaka nyathi osebedo nyathi chandore ka chuni kai bende kaka janyuol mondo ikawa nyathi mondo tim nade itera tera kata mana kaka Siaya miwe skul Mbaga matiene wane wegi wai kaka transporters wainyore e yore wa mag fuel nikech samoro be kori kawo chunyi mondo mitim ikony nyathi. King'eyo bende kata sani yo madhi Luanda ni udo ka chon ne siling ne gari kawo siling 200 magolo nyathi Siaya nyaka Luanda. To janyuol yudo ka adier janyuol bende okare kabisa. Mi yudo ka nyathi omiyo mana siling 150. Nyathi dwaro chunge ndara, nyathi dwaro chunge ndara class school to samoro nyisgi ni saa 10 nyithindo osewuok ang'owa osewuok e school. Koro miyo wakwayo kata joma ni sectors mag petroleum ni na jowagi giduoke gini piny nikech koro gin odhi kama ji konyore owegi. Wakonyore wan owegi nyaka wang'i ni nyithindo ma nyithi school wakonyo. To bende adwa na wuonya ke jonyuol ma nigi nyithindo manyiri. Nyathi manyako uwe miyo pesa ma fix. Nyathi manyako kimiyo pesa ma fix no dhigo skul mane makelo nyathi manyako e obadho mang'eny. Miyo kanyo endi udo ka nyathi manyako kang'osebet to nitiere one sectors mag boda ka wapogore. Nitiere jallo manigi chuny mar konyo gi jallo mundiek. Koro ndiek bro galo nyathi mibro yudo ka nyathi oyudore kamoro marach nikech okoso transport. Ng'ato bro wuonde to kose wuonde to tere kamoro marach mondo mi odhi oti kode. Kanyo bende miyude jok moko ma bende timbre nade joma wuondro nyithiwa to nego nyithiwa. Omiyo jonyuol manigi nyithindo manyiri tafadhali yieuru mondo mi utimru na umi nyathi pesa moro ma uwinjore kode, pesa maber. We pimo ne nyathi pesa ka piluok. Andeno msani to gima dawache ni ka nyithindo yaw skul to mdhier ni ma jonyuol neno niya sani iwachonwa gana school fees beche school fees en free to school fees ji chulo ma time leg nono to bech buge be oidho gimoro amora oidho sami yaw skul jonyuol winjo matek saidi to dakwa ni serikali mondo odwokie nengo gik moko piny moso sama pinyore ngima tek kabisa. Basi erokamano Steve, ana gi nyinga iluonga Lucas Otieno Oriedi, jadak ma Siaya County. Koro kuom penjo mipenjo no Steve, gie sani ndio nyithindo dok e skul
skunde oseyaw. Lakini midhiero kata shida ma wan go kaka wan parents, pesa to sani tin, koro balancing tek. Lakini nyithiwa bende nyaka dog e skul. Iyudo ka janyuol nikta gi nyithindo adek, odwaro ochul macha, buge, rimpe pas, koro iyudo ka balancing tek. Lakini wakwa Nyasaye ni mondo obed kodwa. Sani kata mnandara transport oidho. Lakini wakwaya ne watem kaka wan parents mondo nyithindo to dhi e skul. Kata jopuonje sana head teachers mag institutions. Sama nyathi obiro gi pesa mo matin, accept yien mondo nyathi odonje e skul ochak, lakini head teachers owuog jonyuol maber mondo kata ka balances odong third term ni ibro chul, lakini Steve pesa to tin. Wan kaka jonyuol wakasa watwe onanga mondo nyithindo twakowe skul. Mago paro mag jodaka e kaunti ma Siaya kotudore ne ikruok mano ne tam mar adek ma koro skunde mopogore pacho kae oyepo kata yepo e jumani maneno ni gidhi mbele kod somgi yo makare, kata bedo ni jonyuol yuago ridruok mar ngima, kata bedo ni nyaka sani bende sirikal bende pok ochwalo omenda mowinjo bed ni chwalo e skunde mar mondo mi osir somo mag jopuonjre ahinya to mago masomo e skunde mag piny owacho. Pod antiere to akae kod Kennedy Olema, jalony weche mag somo. Kennedy, iwinjo kanyo kaka jopiny e kaunti ma Siaya kaachiel kod kaunti ma Homa Bay ogolo pachgi. Ka nitiere wach moro ma bende anyalo wacho no mora ahinya, nitiere japiny moro e kaunti ma Siaya ma koro siemo jonyuol ka koro nyiso jonyuol mar mondo mi nyathi ma nyako janyuol omiye pesa mabet berber mar mondo mi kiket nyathi manyako e tema ahinya to mago masomo e skunde, obed mago mag boarding kata mago ma nyathi dok dhi skul to duogo pacho. Erokamana, wiba winjo wach no en paro mane kende ahinya. Ka chako gi kaka jowinjowa kata jonyuol osebedo ka golo pachgi, jois piny tek. And pesa ni yudo ka ne government ogolo pesa ni oridore kamoro amora, nikech ka na supply oduma no ko chula e kaka amba nyalo tero ayudo ka tero nyathina ang'owa nyathina e school. Omiyo samoro wanyalo wacho ni mondo wadhi wawuo gi jopuonj madongo mondo wandik dhowa, koro dhowa ni ka wandik ang' wacham ndiko dhok. Emomiyo chuno jogi ni koro koko gik ni ka pesa ni onge to beda gi nyathini e dala ka pesa ni onge, koro jonyuol bende watem matek ahinya mondo wachul pesa ni. Mar ariyo kendo sani koro ka koro nyithindo dhi sikul be wan gi iluongo ni miluma mar ni ating' nyithindo mang'eny mondo ayud pesa mang'eny. Mar ariyo matatu wa bende overspeed, mondo ka odhi okaw nyithindo mang'eny ochako duogi kae ma koro accident. Kanyo be wakwayo jowa matimo matatu ni sani ema onego koro wabedie cautious ahinya ni mondo kik wakaw gi wabed go ich mar okal takwa mar ni ating' nyithindo mang'eny mondo overspeed. Kacha kabdhiyo kamoro kanyo ni overspeed and overloading. To ne jopuonjwa madongo be sani be koro piny tek. Wang'ini to kwaro wariembo nyithindo saadi. Ting'eni watiyo gi dhok moro mayom ni ok wariembgi, waorogi mondo gidhi giom pesa. Iyudo ka sani iyudo ka japuonj maduong' ogolo nyithindo saa 11 kama nyathi dhi gigolo kinyi gigolo dhiambo. En kama osebedo to go sime ogolo ne senior teacher ni golo nyithindo dhi ot kata basa go nyithindo dhi ot. Onego bed ni sani warituru nyithindwa, nikech sama wagolo nyithindo wang'e to wagolo nyithindo saadi to nyithindo mwagolo nikech wan gi list ma kama sani nitie gari minyalo gik kanyo. Nikech kwagolo nyithindo gi sama ok owinjore kae ma jonjore bende kawe e thuolo ni. To moloyo to nyithindwa manyiri gibedo compromise nikech kako nyalo timo onge. Osechung' e dho ndara ka nyaka chakre saa 1 nyaka saa 6 kae mang'e japiko moro biro kawo advantage
miye sini wa medi ni obed 200 mondo gika midhi to ka advantage omiyo jonyuolwa kwa dil gi nyithindo manyiri be wabed ni ko pesa mamiye ni be nyalo gike kama odhiye to pesa mwamiye ni be nyalo miyo rom shopping mano ningo be no dhi timo cha mondo wagol gi e tama mar japiko kata joma kawo advantage margi omiyo janyuol no ta adwoko nero kama na enya kumiyo that insight ni kapo kwaoro nyathi e school to wabedo gi ikruok maromo nade Joyce kapo kwaoro nyathi e school to jopuonj wa bende magolo nyithindo wang'eni to wagolo nyithindo kwa golo gi mondo gidhi dala wagolo gi sadi manyalo gine to gari mane mago ningo bede gidhigo to be watudore gi jopuonj kech kapo kariembo nyithindo oningo bede na gocho ne mama gi kata gocho ne janyuol ni awagolo nyithindo chieng' tarik 5 sama kama chudi janyuol kik po apoya ni igoni sime ni gimoro notimore ndara nyathini ne gimoro yude ndara prepare janyuol ing'eyo ni nyathini ni school kamano koro kapok wagolo jonyuol kisandi koro kapok wagolo nyithindo mondo dhi bende wagone wabede gi that human wagode janyuol ni nyathino wagolo chieng' makama janyuol nyalo kone ni chieng' makama mondo igole we akel ni oduma gorogora pa kelo duma gorogora pa janyuol kik po apoya ni nyathino donjo saa 5 otieno oken nyathino nogol ka nyathino nogol almost ndala 3 mokalo to pod nitie kuonde mobaro koro wabed gi tudruok makende ahinya to kik wadhi okang' mari koro nyaka wagol nyithindo wawuoru gi janyuol wa bende wabe watem mondo waywa korwa matin mwan to dhok to kata wandik dhok ok dhi chame sikul to bende winjo ka kinde mane wawinjo report manolosno ka ko jafom mar Oldiokio nitiere jonyuol moko manochwalo ng'ur margi kotudore kod omenda moko matindo ma skunde kwayo ng'ato nyalo bedo ni penjore ni omenda makama gi kwayo nango nikech winjo kanyo ka janyuol moro bende ywak ne pesa mar tuition mikwaye skul bende en gino ma ochuno ahinya nikech winjo ka janyuol moro wacho ni an ok ochuno mar mondo mi nyathina ochul pes tuition onyalo bedo kata maonge tuition no koro mae Joyce kae ma koro wabede gi tungni nikech pesa ma sirikal ne miyowa pesa ni mokwongo okodonje sama mowinjore mar ariyo okodonje te kama oningo bedo ka en 20% to gichak ging'ad koro yudo ka jopuonj bedo gi shortcuts mondo gi caution gikoje ni koro jonyuol umbe wachak wabed gi tuition mage makelo mibadhi mag pesa misoyo ta adier oningo bede ni government wa follow up gi skunde maketo pesa moko oningo winjore nikech yudo ka gini nyadi ng'eny iluongo bura moro adundo to keluongo bura moro adundo nitie jonyuol manyalo gi jonyuol mok nyal tini neno mana ni no obedo pass no wabede meeting tarik 15 obedo pass jonyuol golo siling 300 sirikal emo ningo beni konyo jonyuol gi ka nikech kidwa ng'ur ti wacho ni in mok idwa nyathino timo osom koro janyuol chuna gi gini ka koro pesa ni en pesa miketa bendo nikech samoro pesa ma sirikal oronwa ok rom pesa ma sirikal orono ok chope wang'sa koro wacho ni we wachok 2,000 koro nitie pes misoyo sirikal oningo be ni investigate ni nitie skunde mage masoyo pesa mage misoyo to bura mitimi bedi mondo jonyuol okel pesa nitie sani piny tek kiketo ne janyuol siling 2,000 en gi nyithindo 4 in gi nyithindo 5 2,000 nyithindo 5 mano almost 10,000 on top koro pesa misoyo gi oningo be ni sirikal investigate sirikal nigi machineries moningo be investigate nitie pesa di misoyo ka ma sirikal ok ong'eyo en mibadhi ma jopuonjwa madongo oseketo mondo gichok pesa moko madundo to pesa gi giwacho ni samoro ok ti kodgi maber accountability onge pesa gi nikech en pesa moro misoyo makata samoro receipt mimi bende onge inyiso ni chule kanyo to kinyalo ng'ur nikech in kendi ka ngidong kemanyo wacho ang'ang'ni achul mar ni nyathina ni koro sirikal oningo be ni investigate and more especially to skunde wa madongo gi nitie pes misoyo sirikal oningo be ni timo investigation to pes misoyo gi isoyo gi ng'amo yie mondo kelgi to gini kelo bende gi pesa wa madeko mondo kende skunde kamano to kinde makoro iyepo etam mar adeka kendo nyithindo bobedo e skul kuom thuolo matin ahinya chala mano mar skunde winjo bede yo machalo nade ahinya to ne wechego mago mag kilese ma winjo bede ni gisome obed kata laboratories ma gintiere kuonde mag nendo winjo bede ni bede yo machalo nade nikech kata kawuono ne gwenge go mago mag Homa Bay nitiere kar chung'od bura marango
Rangwe nitiere nok mar stima kata stima oselal kuro kuom thuolo ma lach ahinya gisebedo maonge kod stima e kinde ma lach ahinya jopuonje skul no ywak ni ok ginyal kata tiyo kod computers magi kalne nitiere chenro moko ma nyithindo winjo bed ni somo kata somo moko mitimo e computers chal mar klese laboratories kaachiel kod kuonde mag nindo winjo bed ni keyo machalo nade ahinya to gi sani ma yawo skunde olima. Erokamano Joyce. Mondo somo dhi maber mondo somo dhi maber e school nyaka wabed gi safety of the learners. Safety of the learners nitie ndalo moko mano wawuoyo ka miyudo ka cho nyumore gi nyithindo to cho ka nyumore gi nyithindo en gima osebedo king'iyo. Koro kapok waketo somo sani sirikal nitie act mobedo pas nyaka wabed our safety mag learners wachalo nade klase mag dhi somegi kata kunde mag dhi somegi how are the safety to kidwa some class masani koth dhi chako chue to class gore kuom nyithindo piny choje nyumore jopuonjwa mondo wang'e safety yore samora mora kapok wachako mondo wapuonjere safety nitie kama sima dok ka ng'ikni wakwayo jowa jotendwa mantie mondo ng'e ni jowa nyithindwa kech sama koro gima koro biro makelo kanyakla maketo wa mondo wabed marom en mana somo jotendwa makunde ma wantie machalo kaka MP machalo kaka governors watudre gi jopiny mondo ng'e skunde wa alora mag skunde wa chalo nade in safety of mag somo mag nyithindwa omiyo capacity maonge en mana MP can make just a call jopuonj ng'ene penj ni kidhi time Joyce penj ok wadhi timo penj ni ne wachiwa kawuono to kiny wadhi timo penj kanyo be achaka keyo seyo ne jopuonjwa madongo nikech ka ng'eyo maber ni aonge laboratory we have what we call lobbying around the mondo iwuoge sirikal through your MP through the governor and the other machineries mondo wayud ni skunde wa bin gi preparation to ka koro skunde wa kata laboratory maonge to prepare mondo nyithindo the team page to wamiyo gibedo gi disadvantage over others koro miyo jopuonjwa madongo penj ni ne wang'e ni wadhi time chakre dwe mar achiel kata chakre last year nwang'e wadhi timo penj ni how prepared is the school mondo nyithindo to carry out mondo kikwa disadvantage nyithindwa sani gima koro wakwa jowa ni waket chenro motegno ahinya wach mar somo ne jotendwa mag jopinywa mar onagi waketuru ndadha ahinya e wechewa mag somo wawuothe sikundewa wang'e to sikundewa chalo nade wawuothe coach mane gima biro konyo jogewa to kwa kao ni wan koro wana malo koni to sikundewa kata mana stime maonge to be koro pinyu koro chako wewa man ka wan piny jogewa maonage ma jotendwa wang'iuru sikundewa we invest so heavily in our schools before even invest on the roads let's invest so heavily in our schools. Yes. Nyakora moga jonga dwano wakao yo madundo gisani kawa duoge tielo mogi kabo bedo ka somo otemagi maichwalo no wako kale yoro waduto te magtuduko kinyi makawuono kikidhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Donge gisani ini chano keny machielo. Itimo kama enang'o Rajiv? Atimo gigi te? Nikech an ahero niti to kahero pari. To ino kine ka pari oheri ahinya, pari oheri moloyo kata ngimane. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *404#. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' e tielo mogik e twak mar chenro mar mbako romo kinyi makawuora nyisi ni bang' yueyo madundo tabu bedo ka somo moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel. Ote makamago wabobedo ka wasomogi mondo wawinjane pach joneno magwa manenowa kendo machwalo ote kokalo namba mar 360 Facebook kachiel kod YouTube kama wantiere achiel kachiel. Ote makamago kwa somo janeno wacho ni ananeno ni shida ni e sirikal koda jopuonje. Ote machielo, janno machielo wacho ni yie uwache wach mar rim pepa ma nyithindo tero e schools. Bang'e iuso kendo oko e nengo mogore. Special programs, teachers motivation, tuition, all these are not receipted. Thus, there is no accountability. Corruption ogoyo dak e schools, more so by school buses. Janno machielo wacho na yudo twak gie kore wendo wacho wach guidance and counseling e schools to be ong'eyo ni one trained counselors in schools. The teachers are appointed based on age or seniority, a real gray area, no rooms for privacy and confidentiality that counseling requires. Engineer Lazaro Kanyambog benegi saka ni mokwongo wan kaka jonyuol machuo, please wawere kod tabia mar weyo mine kod responsibility mar follow performance mar nyithindo e school. Odhibele kocho ni magi emamiyo yot mondo nyithindo odong' kod paro moro ni mama ema othagore kode e yor somo. Chuo weuru nindo e class. Weche somo dwaro universal approach. Timbe government campaign ne private school nikech ka idwa ni nyathi osom piyo piyo maonge ywaruok. To it's your choice. So wacho kanyo ni en Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye Kanyada East. Peter Omino bende wacho ni semolo kodwe chenro ka winji e yo makare e gwenge mag game koni. Wacho ni wach somo tek kendo tek nosedhure kuom jonyuola. Sani nyithindo yaw skul tiduoko gi dala. Aneno nyaka moko sani oseriembi pesa emidwaro sirikal to dak ni pesa iore skunde. Waneno matek gi somo masani, odhi dong'ne joma nigo otek kendo otek. Odhi mbele kocho di skul ok dak dhi mbele maonge pesa. Giorne sikunde pesa kotamogi to giwach waulgo.
Fred wacho ni koro jopuonje oweyo nyithindo obule ng'ora mondi. Haya. Mago mana moko kuom ote manya kora muge jwang cholo no wako kaliro duto te mag tudo ko kinyi makawuono limo odong mana gi dakika matin kende to waloro twak maro kinyi makawuono iwicho kanyo ote mopogore opogore kowuok kuom janyuol moro koro seyo jonyuola machuo makoro wacho ni jonyuol machuo owere gi tima mano mar weyo tinga mano mar weche mag somo ne joma mine adiera nitiere kanye wachno nikech adiera kinde moko ok nadok ne joma mine kata ok naseyo joma chuo iyudo ga ni seche moko iyudo ni ot manitiere ng'ama miyo gi ng'ama wuoro iyudo ka ng'ama miye maskinde mathoth en onyalo kawo kata ting' mar konyo nyathine e skul to ng'ama wuoro to en kosechiwo pesa mar fito en sawa ang'o timore. Yes, wachno ero baka mwanyalo goyo jaka kiny. Wakwayo mana jonyuolwa mondo wakonyre. To nyadi mang'eny wan kama joma chalo joma dichuo wakawo ni samoro kwasechulo fees to kasa visiting no bende ok wadhiye to kata samoro be nyithindwa mine wa kota joma mine makowe skul to kanyo bende achaka kwayo jogewa machuo ingeni nyadi mang'eny wa joma chuo kanyo to koro achaka dok ne joma nyadi mang'eny wa joma chuo kwasechulo wakawo pesa to amiyo minoda ni yawa kiny mi nyathini odhigo e skul to mae pocket money akwayo jogewa machuo ni bi sami miyo minodi pesa miye ka nyathini neno mondo kik nyathini ni soma niya mama wa ema ne konya nyadi mang'eny samoro wa joma chuo idiyo wakamoro samoro pesa agolo ta na mondo kamoro we mondo nyathini bende ong'e ni in be imiyo men gi pesa kata share that responsibility to maduong' ahinya joma chuo wadhi ure sikunde mondo wa follow up nini mar nyithindwa wadhi ure ni kacha ka dhi kamoro kar mar rimni ka mibadhi otime ngech ng'ato wacho ni mibadhi ni kabasa mibadhi ok nyal bedo kabasa mibadhi ni mana kuom japuonj maduong' kech basa ok nyal kwayo rim machako uso rim ka japuonj maduong' otimore nade kia jogewa joma nitie jo sirikal odondre mondo watudre ni to ang'o ma kwa chiko nyithindo chake usoko mibadhi ni biro nikech pesa wabe marem to bigi wach mar mit bilieni bichako kelo mibadhi omiyo jowa machuo wakauru thuolo mondo water nyithindwa wa follow up gi nyithindwa time sikul mar ariyo kayo waseyudo ni nitie mibadhi nitie gik mikwayo moko romo sani nitie yore mang'eny ma ji nyalo tudore go mondo wawache ni ma ok oromo sani ji wacho gima ok gidwar to mogik wach mane comment no counseling counseling ka weche nitie kech nyadi mang'eny sikunde osekawo counseling imiyo CRE teachers seche moko onge kata lony onge ge lony timiye CRE teacher kata miye ni koro anano ni yawa itu wiyosa timo lwar inyalo timo counseling akawo sikunde wani counseling waweuru keto mbekni to gimila wakauru professional jomotimo psychology in counseling mondo oten nyithindwa kik wakaw gini wakaw ni inaneni ka ini iki osebedo maduong' ichiegni retire kaw guidance and counseling to onge gi lony no mar ariyo nyadi mang'eny kano wasomo guidance and counseling ni kaw imiyo CRE teacher ni in kichgo CRE ni puonjo CRE tim guidance counseling sani piny oselony nitie professionals matimo guidance and counseling wa invite gi skunde wa mondo giwuog nyithindwa kamano etam mar adek ni wang'eyo ni skunde wasawacho ni jumani duto ibo bed ka iyawo skunde mano yepo nyoro mano yepo kawuono winjo kanyo ka janeno moro wacho ni jopuonje owe nyithindo bul ng'or mondi e skul adira ko yawo skunde ang'eyo ni wane kinde mane wasomo kan yawo skunde gimokwongo mane ikuongo ng'i en kotima ka itimo homework kokitimo homework ni yudo rika matek ahinya jopuonj orwak nyithindo gi e skul e yo machalo nade mar mondo mi nyathi bende ki feel ni entiere kod pressure moro obed mano timo homework e yo makare mano ok otimo nikech wang'eyo ni adira kisebedo oko kuom thuolo moro kiduogo e skul seche moko pod intiere kod gombo moro ni dog dal to kisebedo japuonjre nyakori beda e skul kacha orwak gi nade skul mondo pachgi duto oduoge skul olema I think Joyce kinde kaka jopuonj onego bed ni rwako nyithindo nyadi mang'eny wasebedo gi frustration gi nyithindwa kech yudo ka nyithindo gi nodhi e holiday mar
gidhi holiday mar jumbe adek to the first thing ka nyathi report the next day otimo penj penjo ma penjo ni penj mitimo ni according to my understanding and my orientation the penjo ni ngobeni miyo nyithindo to give you the feedback to ka nyathi ni report kawuono to kinyo timo penj nyiso ni ng'ama no puonje dala mondo kundi bi mi dit penjo monego beno biro timoni omiyo jopuonj wabe wawe uro ndere wamiyo nyithindo gi time mondo settle gik makelo anxiety nyathi o report to osebede nyathini ni holiday to the first odonjo godhiambo saa achiel the first lesson saa achiel mar otieno joma nie boarding gisechako penj ni umiye ni ng'ama no puonje kech penjo onego beni miyo nyathi mondo mi feedback gima ni puonjo omiyo warwakuru nyithindo gi mondo waketgi atmosphere wacho ni wabed gi alwora madala cha obed mane school kopogore gi dala to moloyo e wach mar keto nyithindo mondo donji ni mondo gibul ng'or ni gibiro mana bulo kanitie pesa manitie gibiro bulo ng'or kech adier wawochwero adier ni mondo aweni nyathino bul ng'or nyaka beni nitie pesa kae ma sirikal koro ne konyowa mondo nyithindo gi obul ng'or nyithindo sirikal no seoro pesa koro japuonj kata principal maduong' mar riembo nyithindo after 1 week kapok gibulo ng'or ni be wachako wang'eyo to in riembo nyithindo pesa no osemiume okiti gima okungo giki to ka pesa ni owacho ni pesa ne okoorne noloro ka en gi gowi jo Oganda opong'o ofis rite mondo timre nade jo Oganda bedo rama ni ok abi kelo nu Oganda kapok utimoru kapok uchula pesa malas tam pesa bendo moko japuonj ni ang'o ketu wiye kanye kae makoro bulo ng'or ni tamore koro wakwayo sirikal mondo or pesa e sikunde mondo nyithindwa bendo bul ng'or kaka jonyuol nyithindo bul ng'or to bende nitiere riekni kata gin riekni kaka mage masche moko skunde nyalo biro godo ahinya nyato e tam ni mar adek manyalo jiwo jopuonje kaachiel kod jopuonjre nikech wang'eyo ni e tam mar adek ema wanyalo wacho ni onge ga co-curriculum activity moro amora matimore kaluwore kod chuok mar tam makamano kata kamano gin riekni mage ma skunde nyalo biro godo ne jopuonja kaachiel kod jonyuol mar mondo mi tam odhi mbele yo makare kendo nyithindo tim penja e lwasi maber kendo e yor kwe maonge chochni mora. Erokamano. Na chako kawacho ni teachers have been trained to teach, but learners have never been trained to learn. Omiyo jopuonj onego bed gi lony makende according to their training ma kaka ginyalo release pressure e tam mar adekni. Sani waonge gi co-curriculum management, but wanyalo bedo gi internal mar release pressure mar nyithindo dio tugi wa nyithindo sama kechodo ka samoro en sa games koka japuonj kwano donjo umero dwa chwado games motiek te kendo wacho ni koro japuonj masiari machako biro chako gona simbe embo onge wachaka koro jopuonj wa have been trained mondo ging'e kaka ginyalo release pressure kuom nyithindo mondo kik nyithindo build a lot of pressure and anxiety kamano. Aya ke kwase yudo pat jopiny kowuok e kaunti ma Mombasa mar mondo mi wawinjane kane giwacho kata kamano inyisa ni wabobedo ka wawinjo pat jopiny e kaunti ma Mombasa odong mana gi thuolo matin ahinya to watieko twak mar okinyi ma kawuono olema kwa mano minyalo bedo godo ahinya to ne nyithindo kaachiel kod jonyuol kaachiel kod jopuonja piny to tek janyuol ywaka pesa oonge godo skul kacha bende japuonj ywak sirikal pok ochwalo pesa nyathi ema koro feel pressure ne nikech iwacho ni adiera iwacho ni ka ruedhi ariyo dhao to lum ema inyore sani koro jopuonj maduong' ywak pesa onge skul janyuol bende ywak amba onge pesa wewe nyathina obede skul kacha nyathine ma koro winjo pressure aga bede skul nade to nyathi skul bende wacho ni pesa onge minwa bende wacho kata janyuol na bende wacho ni pesa onge atim nang'o mar mondo mi nyithindo kik feel pressure no ahinya abro chako gi jonyuol akwayo jonyuol ni ng'ato ka ng'ato tem kama nyalo dhiro machuok monyalo dhiro mondo konye kik okaw gini okaw wene skul to gi sirikal samoro sirikal ne be nyalo bedo ni kaka sane koro pod gi felowa pok golo pesa janyuol be ing'e maber nyithindo onego bed dok e skul ka in gi nyadiendi moro tim mondo timre nade usi mondo nyathi obed kaka yudo kaka nyalo somo to ne nyithindwa makoro nyithindwa monage mang'eny giwinja kata jonyuol gi bende winja wakauru sikul mondo wakauru sikul nikech sikul ni ok bi bede higni te wach mar skunde wa ni wang wakwayo nyithindwa ka gidhi kacha gikaw pachgi mondo giket mondo gisom mondo gitiek somo no kik wachak wadhi machak
most kundewa Joyce most kundewa no ger gi a lot of difficulty tie jomane ipe doge gi mondo koko ger sikul to in kidhi ditidhi ni koro yudo ni ka ni somo koro data mi mondo dhi wang ibedo gi kuong ma ok ichak itieki koro wakwa nyithindwa ni kik wakaw kuong moko wabed nikech skundewa gi no ger samoro ma nitie mana dhok mane ipe mondo koko ger sikunde gi kik utim gi moko manjore mondo duok sikul piny wakaw sikul mondo ba kama wadhiye to atiegre to atieki mondo wa ne government wabed gi paro mar pango chon kik wakaw ni kosegik sani wacho waoro pesa to nwang'e ni sikul to bidhi yaw government wa bende duoko wachien e weche mag somo mana kaka na koni cha kade bedi ni en chieng' mar ombulu dok ochore mbele kata ditinga chieng' achiel wakawru gini wakaw gi weight monego bed nobedogo mondo wa invest e sombwa kamano anno ka janeno amoro kae ong'isa ka ena penjo moro wacho ka ene antiere kod nyathi to onego winjo bed ni oyaw skul odiochieng' makinya to nyaka sani koro aneno ka entiere kod pek moro matin e chunye mar mondo mi odok e skul kata kamano ok onyisowa nyinge atim ang'o kaka janyuol mar mondo mi nyathina obed kod gombo mano mar dok e skul kaka jowetegi Olema. Erokamano koro ing'eni wach mokwongo aduoko ne erokamano kech oselisin owinjo nyathini moneno ka nyathini nigi chuny moro alot nitie gik mang'eny matimore Joyce skundewa nitie gik mang'eny matimore mane momiyo wadwaro parent engagement ka nyathini oloro skul mobiro kaw thuolo mondo iwuo kode adwa kwayo jonyuol no kaw thuolo kapok kinyo oro nyathini e skul o kaw thuolo mondo owuo kode nikech nitie samoro nitie gik mutim manjore wan gi lesbianism wan gi whatever nitie samoro nyathini dhi a lot of difficult nyathini samoro obedo bullied kaw thuolo mondo iwuo gi nyathini mondo iwinj ni tang'o ma omiyo chunye tek mondo otimre nade nyadi mang'eny ikone ni dhi sikul okidwa somo to kidwa ni mondo iwinj ni to pek mane ma en go koro nikech oseneno ka nyathini chunye pek kaw thuolo mondo iwuo gi nyathini mondo iwinj ni tang'o matimo to ka tek moko nyalo open up wan gi professional engage a professional mondo otimre nade owuo gi nyathini ma emo miyo yudo ka samoro nyithindwa dhi e sikul nikech pek ma en go ng'ama winje dala onge ng'ama winje sikul bende onge there is so to suicide yudo nyathi otimore nade okawo tol nikech ng'ama nyalo winje onge dala kucho die sikul asechulo pesa ino kidwa somo iketuni to nyathini samoro dhi e yore matek nitie gik mokale matek mang'eny sana adwa ni koro wadhi achiel kachiel mar mondo mi wawinja ne pach jopiny e kaunti ma Mombasa kotudore kod ikruok ne tama mar adek. Kuom nyinga iluonga ni Vovin Muma ajadak mar Mombasa kumiluongo ni Chuda ajanyuol to kawuoyo wach mar yaw mar skul odiochieng' ma kawuono ne nyoro wayudo chandruok ahinya kwakonyo nyithindwa ka dhi dala masomo yo dala diochieng' opong' saa sawa ma nyithindo nowuok gimoro kar saa achiel mana achiel kuom weche ma chunywa moko gi jamwa winjo ni nitiere Mariakani gimoro bende nitiere Maimayu ok wang'e ni nyithindo ang' e chop saa adi kasto mar ariyo bende wan kaka jonyuol gini ogowa gi wuok saa sawa nwang'e ni yepo nyithindo biro yaw skul odiochieng' ma kawuono lakini koro pesa olal ochumi ni piny makata sani adhi e gwenge mag dho wath ka mondo mi adhi ayud mang' ayudo matin no apog gi marot moko bende akone nyithinde skul mondo mi kik duoke nikech sani en mana ni donjo gi wuok mondo mi kik riemb mara akwayo ni mondo mi ang' ayudo matin aket ne jogo. Nyinga iluonga ni John Oucho an jadak ma Mombasa kaluwore kod somo ma e Kenya ka lokruok nitie maduong' kabisa mbele ka ncha ne wan gi ero mar private schools kane ji paro ni private schools ema nyithindo kalo sama wuoyo ni awuotho e private schools mang'eny gokinyi kaka achiel kuom janyuol ayudo ka sikunde gin empty nikech nyithindo nigi balance ma last term to nomigi warning ni kik inyon sikul ka ok clear balance ma last term. Koro nyithindo sani laro public schools ema nyithindo sani okasore to gipong' makata kama nyithindo dhiye onge. Wach tek e yore mag somo mano yore mag skul. Joma ng'eny sani kwayo ni gilamo mana Nyasaye mondo ka nyithindo onyuol ja sport ke jogo ka sport ka ema ber nyo yudore e jumbe ariyo kata dwe achiel mosekalo kanyo president kod jo politicians mang'eny yo ungo mana jo mpira lwedo ma obwoga ka ng'ama dhako nyalo kwaya namba olunga
ni mondo miye namba olunga nikech odwaro kaka onyalo bedo gi nyathi ma ja sport. Nya wacho ni to tek manade. Koro waketo mano tenge kiduoge transport cost. Nyithindo masomo nyithindo masomo bara sani bus en 4,000. Bus bed 4,000 to government nitie monego bed ni control gimoro amora. Joge jo ohala mag geche goyo bei kaluwore gi demand mantiere. Nyithindo hinyore kendo sani ok ginyal dhi sikul ni girito mondo bei odog chien to jowargi to somo modak kuonde ma sikundego nitie. Koro en pek maduong' kabisa e yore mag education. Chon ne nyithindo ringe private school mondo gikal penj be sani ok non, koro kama ng'eni nyathi kalo kata ok kal, koro wadhi afadhali wadhi nikech onge giminon to ng'eni nyathi oyudo kama odhi skul makama. Confusion nitiere education ka. Kuyie to loknwa gini ma nyithindo nyalo timore nyalo yude ber e mbele ka weche tek. Sani luonga ni Jared Otieno, an jodak modak Mombasa kae. Kiwango hapo awuoyo upande mar dok skul. Jodalo gino otek. Otamo wang' jonyuol mang'eny. Ket sirikal boyawo skul sama ok owinjore oyawe skul. Watemo kwa sirikal ka ne giyie. Ne gioro nyithindo gi, ne giyawo skul ka dwe orumo. Koro masani kaka ji timre, ket ng'eni kogidoke skul ne. Bara nyoro nodok nyoro, nosa kore nomera, irwaro pesa, nosa riembe, makata ka ki wadhi skul, wadhi kwayo ka giyie to mondo giwega mondo dwe orum, mondo wamany pesa mwachulo. Koro gimatemo kwayo waziri mar pesa, Bwana John Mbadi. Gini en gadier ma Nyasaye iwacho ni keto pesa e skul to pesa ni pok iketo e skul. Ket wan kaka jonyuol, wawinjo matek oko ka, iriembo nyithindo, ket jopuonj wak ni skul pok otimre nade, pok oornegi pesa. Koro en gima tek kuomwa kaka jonyuol. Koro watemo kwa sirikal kogiyie to gior pesa ne jopuonj, ket ndalo uru ne gigi, nok riemb nyithindo ok riemb e skul. Magoa ne ok yie mondo riemb nyathi e skul. Bende sama wan go sani ni ok otim follow up e skundegi. En aena gibobet Nairobi kucho to ji hinyore e ground kuondegi. En ok owuothi, en obet mana piny. Mokwongo an iluonga ni Rafael Ondiek Odieny Wakaya. An jadak ma Mombasa kae. School fees ok makre, uniform ok makre, gimoro amora ok makre, transport ok makre, ma nyiso ni principals mag sikunde duto te mane Kenya ka gibedo kaka wakoche makoro githago jonyuol to githago nyithindo, makoro en uwi kod achiedh nade motimore marach. Nimar uchumi ilandonwa gi ji ariyo. Uchumi ilandonwa gi migosi John Mbadi, to uchumi ilandonwa gi migosi Dr. William Ruto. To treasury giwacho ni pesa donje. Nikech nyocha ka winjo ni jaduong' migosi John Mbadi wacho ni pesa oseore treasury. Pesa onge ma Mbadi oore treasury. Wadwa ni mondo wabed gadier. Jogi go kodwa siasa. To ka gigo kodwa siasa, aneno ka Kenya podho to jomoko nyiero. Kenya gore piny to jomoko nyiero. Nikech sani kaka jonyuol konyre onge, to gin kineno gi e TV, to gik ma giwacho gimoro joma ng'iyo gi e TV, to kibiro gi round tiyudo ka the message is quite different between heaven and earth. Omiyo akwayo ni ochopo sama ji adegi koro nyaka bed accountable. Mbadi nyaka bed serious, Ruto nyaka bed serious, migosi Ogamba nyaka bed serious, mondo wane kaka wanyalo konyo jonyuol, mondo wane kaka wanyalo konyo jokenya. Mago paro mag jodak e kaunti ma Mombasa kotudore kod ikruok ne tam mar adek achiel kod gigo mopogore opogore magigombo mar mondo mi sirikal ma pacho ka otimane mar mondo mi somo e tam mar adek mano ma higa ni kendo e tam mogik odhi mbele e yo makare tam ma jopuonjre bro bedo ka timo penja mopogore opogore. Kennedy Olima, thuolo marwa mano miwo kinyi ma kawuono rumo kanga mi kata thuolo mar chwalo wachni mogik mak mana nagoni erokamano ahinya kuom kawo thuolo mar kinyi ma kawuono mar mondo mi ibi wabed kod twak. Nyakwara Mogejwang' in benda goniero kamana ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mochopo e giko mar twak mar okinyi ma kawuono kaluwore kod dich ma ok nyal geng'. Lucas Oluoch mano japuonj maduong' mar Lavington Primary School noko bedo kod nyalo mano mar chopo e twak mar okinyi ma kawuono. Kata kamano wageno network mamoko bo bedo ka oriwore kod mar mondo mien bendo ng'iswa ne kaka winjo be ne giikore ahinya to e tam mar adek mar yawo skunde. Wakwayo hawi maber ne jopuonjre duto e kinde makoro gibo bedo ka gidhi e skunde kata gichopo e skunde mag gi mopogore opogore ne somo
somo e tama mar adek. Nyasaye mar mondo mi hotel negi kendo gisoma matek. Nyakwara Mugejuang elo nyawadwa Cleophas Oluoch mabende ne oneno ni chenro ni obiro ni yo makare. Wagoniro kama na inya kendo ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.